Ida en ni kachopo ga sama koro jopiny go kura to wasahau gik moko mabeyo beyo monego be ni wang'eyo to ma koro kila penjo mokwongo ni ere telo aina gani mwadwa neno. Wadwa neno telo ma katiba mineno wan go kani ing'iye maler nikech katiba ni oting'o gik moko duto ratichewa ni ka telidia nitie kako nyaka values monego be ni jotelo bedo go tabia monego be ni jatelo jopiny te mayiero. Koro kanyo momiyo wadwa timo gimo miluongo ni civic education nikech ji onego ng'e ni ing'eni shida ni ji ong'eyo ga lakini ok parnegi muma wacho ni parnegi kata ging'eyo. Koro onego be ni waparo ne wan wawegi to kendo waparo ne jodalawa waparo ne jonyuolwa ni sani e koro wadhi go kura kata sani e koro wadhi yiero jotelo madhi telonwa kuom higni 5 wang'i ma number 1 wang'i jatelo ma onge history mar kuo iwinjo kuo mar omenda mar jopiny entie kila mahali king'iyo jotelo kotelnegi gi William Ruto ma president to gi jotelo duto moluore jogi kila ng'ato nosebedo gi kese court mar kwalo pesa corruption kuo mar pesa mar oganda rach malich zaidi. Namba 2 wadwaro jotelo mong'e maber ni Kenya ok en familia gi Kenya oting'o familia mang'eny en mar ji te. Koro okikwongi ng'i familia at the expense of ji 156,000 moko ka. Selfishness. Wadwaro jatelo mong'e ni adwa umo kila ng'ato e piny ka kagima umo nyithinda, kagima umo familia na, kagima umo matieni nyithiwa onego bed gi security. Gik moko matimre ka abduction gini ndicho mikori nene timoge. Ka bed ni wan gi president mohero wadier to mong'eyo ni ratich onego be ni nie mstari wa mbele mago gik mok nyal timre nikech president nigi information ya hali ya juu. President nigi NIS, nigi DCI, nigi intelligence ma ok wanyal chope. Ere kaka gik moko maricho kaka nek gang'o timre. Nyocha wayudo bodies 3 rawere 3 onegi to president kia chief kata sub chief magweng kanyo